ja mari roja o makoma be gi Migori nyaka Tanzania. Okay, ma be. Yes. Erokamano. Back to finance bill nikech mano en agenda maduong. Nitie moko manye wacho ne ibro lero nwago. Nikech bank bura mar cabinet nulieko ni bet wang ni finance bill ni dhi bedo gimode onge ma japiny. Luro manyo nitie dhi kamoro ni nitie usuru mang'eny mane dhi medi. Ginang'o gang'o ma samoro walo wigi mo waluongo gi though ni ogolgi from VAT zero rated to exempt status. Kono ne kane atieko gi the good things wawacha achiel kende kata dhi mano. Yes. Chon kanyo waketo chik ne nitie gik moko miluongo tax relief. Yes. Kaka ki contribute SHA obedo tax relief, housing levy bedo tax relief, mortgage mana wacho cha bedo tax relief. To at gigi omi tax relief to onge chik machuno ng'amundiki kaka sane Royal Media mondo ng'ad odida. Koro ino kata Royal Media samoro ok deda ok gol this relief. So taxi gi relief ye. Koro ka igarumo koro kidhi claim. Now sani koro waketo chik machuno your employer ni any relief ma serikal oketo nyaki me employee mari that relief. It is amas makoketimo to en makosa. Now ipenja ni to gin gik mage ma wagolo e zero rating to exempt. Ingeni zero rating moko ngisoni ka gimoro ntie obedo zero rated tiende nang'o? Gimoro kobedo zero rated manyiso ni VAT ichajo at 0%. To king'iew gino let's say ni ng'iew raw materials mondo los gimoro. Koro raw materials ming'iew ka kichule usuru tibi iloso finished product ma zero rated to okichulo usuru to usuru michulo king'iew gik milose go ka biduokoni serikal duokoni ilo tax refund. To exempt to ka product an exempt manyiso ni VAT ok charge to gik mane ng'iew kilose go usuru michulo ok duokni. So ino ka ji ohero zero rated nikech iduoko ni usuru cha for two reasons. Achiel omiyo bech gik moko bedo mayot moloyo exempt. Exempt bende miyo gik moko bedo mayot moloyo gimo bedo tax. To mar ariyo gima koro kelo go midhiero en ji mang'eny kodhi dwaro refund to gikelo refund ma fictitious giriambo. Koro serikal chulo pesa moko nigo serikal chulo. Emomiyo wadwa ni wagol gik mang'eny e zero rating whatever exempt. Gik ma watemo golo do I somgi inyalo lieka inputs on raw material supplied to pharmaceutical manufacturers wagolo from zero rating to exempt. Nikech already pharmaceutical products are exempt. Koro wa exempt raw material, wa exempt output. Koro in total onge ang'owa onge usuru na joga jomoko wacho ni medicine will be expensive. No, ok nyal bedo malo nikech both input were exempt, output were exempt. Inputs of raw materials of manufacture of animal feeds, manubende wagine. Get transportation of sugarcane from farm, wagole zero. To whatever exempt. Gimomi watimo ma, any ingeni ka iketo ni transportation of sugarcane, ubedo zero rated, kuro ngama transport ni anja. Chune no the claim refund, input. Mo include nyaka fuel. Ere kake dwa determine ni fuel mang'ani ong'iew men modheo transport go sugarcane and moro and okotiyo go tich machielo. Magi gik ma watemo ni mondo wagol oko. To goods ma wagolo from exempt to vatable gin gik moko small aircrafts and spacecraft, gik moko chalo choppers magi to ne onge ga okeli gimna 2023. Koro wagolo gi kendo wacho ni ng'ama nokelo gi notimo makosa. So magi gik ma watemo golo oken